Mokuom jotend skunde mantie kidieny mar C4 ywak ni telo ne skundego nyalo bedo matek e ndalo mabiro kaluwore gi kwan matin mar jopuonjre masani riwore kod skunde makamagi. Kaunti ma Narok thoth skunde nitiere kod jopuonjre matin ne 10 ka koro gikoni omenda mar somo ma ibiro chwal ne jopuonjrego ok bi konyo kata matin. Kaka Youth Moi leronwa mabire kinde ma pod jopuonjre mathoth okwamo e pacho kendo manyo omenda mar donjo e skunde mopogore pacho kae. Karo Nyango alimo skund sekondar ma Chief Risa kaunti ma Kajiado. Klas mar jopuonjre 6 somo mar Kiswahili dhi e nyime. E skundni owinjo rwak ma ohewo jopuonjre 100 kata kamano nyaka sani gin mana kod jopuonjre 6 ma ok opogore kod skul machielo Saina Mixed ma bende en cluster 4. Ka koro jopuonj madongo mag skundegi ywak ni yudo omenda mar tayo somo ne jopuonjre mag jograde mar 10 dhi bedo negi matek. And without capitation it will be very difficult to manage the schools with no resources, with minimal resources. And also bear in mind that constituting the classes will be a problem when we have very few students. They are coming in different pathways. Na kwa hivyo, even settling down is becoming a problem. Setting up the timetable, knowing who is going to take what, is becoming a problem. Maybe we are not even sure how many will come in STEM and how many will be admitted for social sciences. So we are worried that we may not get a number good enough to teach. E kaunti ma Kisumu, skund sekondar ma St. Mark's Obambo, japuonj maduong' koni en kod thuolo mar jopuonjre 500, kata kamano oseyudo mana jopuonjre matin ne 350. Wantie gi nafas ma nyithindo 500 to nyaka kawuono sani waseyudo nyithindo 350 kendo wan gadiera ni nyithindo wabro yudo mokalo 500. Obambo St. Mark's Secondary School Obambo expect nyithindo mang'eny kendo wan e process mar neno ni wamedo ikruok nikech school yando timo maber kabisa e penj mokalo. Adeko kuom kelo nyathi sikul nya onge school fees kendo nyathina no luong mabor mondo mi alok gigo nyobedo matek. Mombasa, report mar jopuonjre mapok oriwore kod skul nikech onge mar omenda pod neno. Renisha Dhiambo kaachiel kod Mako Tieno e kind jopuonjre mamoko pod olewo pacho. Pok adhi e skul nikech jonyuolna onge nyalo takia kata ka adhi donjo e skul kata ok adhi donjo e skul. I would like to appeal to all well-wishers kindly to support my education so that I may pursue my career pathway to be a lawyer in future. Tulienda interview ya hizi ma scholarship, wakatuoji, wakakuja nyumbani kuangalia, wakasema watapiga simu, mpaka leo hawajapiga simu. Na pia tukapata scholarship ya pili yenye ilitoka elimu, pia huko tukaenda interview, wakasema watapiga simu na mpaka sasa tutawangoja. Chalma ok opogore kod mar japuonjre Elias Mwangi mane oluongi Mang'u, kata kamano oloko nyaka Nanyuki High mapod otame donjo nyaka sani nikech onge mar omenda. Nilipata 66 points kwa kidisa, nikaweza kuitwa Mang'u, but nikachange juu ya financial instability, nikachange to Nanyuki High. Mang'u alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, akaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Mabiro e kinde ma migawo mar arita osingo timo apedha mar manyo jopuonjre ma pod olewo pacho. Judith Omondi, Ramogi TV.